Mbui walale kanyo matin. Miskellah iwinjo kaka misach wacho ni kaunti ma Kisumu nyalo bedo ni osetemo matin. Bende na dira. Oking'e ni oken kare ko onyalo bedo e studio ka ngiso ji ni osetemo. Wach mar thieth oken mar temo. Nyathi gi man gi malaria imiyo yath mar thiedhe ok tem thiedhe. Miyo ma muoch kayo madwa konyre ikonyo mondo nyathi ok tem konye. Mkata mana kero ka yiego kwa ngiso jinia ni tabu mantiere gi ni biro los mbele. Thieth ok chal school ma nyathi nyalo fail this term to improve next term. Thieth kikoso kawuono tetho. Kikoso kawuono ka gi sukari tilokri muofu, pressure kidinio sim. To nyalo kinyo kenyo sim. Kuno you cannot say ni gitemo. A fact of the matter ni healthcare workers kata mana thura Kisumu county. Kidi dispensary doni na sena chiel nyabola dispensary. Seche mo emergency olor dispensary. Sapar olor dispensary, weekend olor dispensary. Seche ma ene leave olor dispensary. Yede indiko ni oko. Yet the contract mar SHA mimi ogika petition mar 900 shillings cha. To go it will be ni from walk in to walk out. Then kidonjo. Maybe a lab mondik ni yath. You should just go home. To ongeti na monde chul shift every month. To yath body ndiko ni dhitimo oko. X-ray body dhitimo oko. CT scan body dhitimo oko. E momi nyaka wacha diri the shortage must be addressed. Number one. Number two, anyone can ngiso serikal ni okumba mar thieth mingado ji kama I contribute to kadweni nyalo mana tie setup ma majority of population gara jo piny mang'eny ni osara ma ini ngade msache ticket ya gulucha to kibedo ne dano mondo gola kaka ge chunygi kata wan mane SACCOs kata wan e chairmans yo gola pesa mayot pesa ko do yofuko yudo tije mang'eny. Kuro the easiest way mono wiso gini kauru pesa madu shuri mwachulo mchuno gojini to waji 1% be a health ungado tax to get a health directly kako tumoni security because kit no loss okumba mar security jichangia wa security education because you ni chango pesa dukadu mar education it is done from the taxes and healthcare is one of the duties of a government ni nyakutime from the taxes kusani matini maji loso no tema podi no ka scandals budugo ke left right and center nika uono hospital mora katimo claim to ndire kambi moko ma uponde tipo memio 46 shillings per claim. To ni sasa magolo pesa makete shift. To 2.5% of pesa magolo no. Biye ufuki ngatu majikia. Kugi deni udhero tagre to body endele mna nyene. Uneno. To kero binongiso geni to NHF no kosa ngoma leak manigolo ne. To gito ni NHF ni corruption. To penjo genia. Kana nyona noka kero wacho ni corruption ni momio wapingosha. Tuopenyo niya, kano seti mo investigations, mo yore jomani kwelogi. Daku yaunegi atwa, uyaunegi case. Kain pesa mandi akijeno kwalo, wa yedu komondo, kijo Kenya sante mo kaza kiseka santeni. But it's unfair, ni pile kaji you acto, we're just playing politics around it. And, odita jena nacho niya, ni report muchiwo no, koto owel wet MPs. Mondo ki train teach mano megi. Ka MP ni, senator ni, oko act a what report no. 2027 yangeni wadimu mamo toka dimbele your MP your senator is responsible because they have refused to act on a report that is black and white ni pesa mar chief SHA ichamo. Miskellah kapo duantire kod yetu akapo kwa dokir research kwa loso wechego maga tudroke iwoyo kanyo tudore kod wechego maga capitation ka bende utethietho sebedo ka ywak ni kokale okumba mar thieth mano mar SHA sani miyo gi mana miyo chiko kende kopogore kod kata mar NHIF mani miyo gi apani 1,000 capitation makamayo winjo bed pesa dima ichwalo kata ichiwe wi jatuo ka jatuo mar mondo mi kata ka od thiedho ng'ato to ging'eyo ni kwase thiedhe watimone lab test wamiyo nyaka yedhe at least wang'e ni pesa mawuok e serikal bende bo bedo pesa moro mabet bera inya to ute thieth mag ji giwegi manyaka sani koro seramo ni wan kaluore kod gigo matimore SHA pesa mimiyo wane tin okwadhi medo tiyo kode. Okigini ute mag thieth mag giwegi gilitna. Ngech ng'at mano kawo loan mo ogero hospital okawo loan mo nyiewo go yedhe okawo loan mo ndiko go jotich magi thiedho jatuo dhi ka serikal wacho ni owaboro chulo ma bill ni chopo 30 billion. To ngani koso ka kuro bill dhi malo ka mondo omanya go chuli to dhi oloko nying kambi to luongi koro ni SHA to ngisinia ni mako kambi manyien ichalo ng'ama idho mtoka kuwuok Paponditi dhi Kisumu tichulo fare mar 200 shillings dhi Kisumu kichopo hero tilokie gari moro
to manaba gizi chulkeno manyie ni manyane mane ido chane KDD to ba ko ma KDP to ni se chulo fair muchup mano ukona ko jogi struggle with first of all giving services kapoko chulgi to gitam ri do jopiny mani ani go wi koro mar NHIF cha emanyaka chul but you have to go there nyaka chul cash and that's why the challenge comes to the county hospitals your county ni when ngato kunyala afford ko chulo cash ni a private hospital. But why can't we make public wagi moluti maber mondo kaka kidiko le chulo fuko public berbere ombek ni matin ineno mara de kipicha wacho mar capitation. Yes, capitation ni 900 shillings based on a calculation negitimo giwegi wakeni how the math came about to pesa ni bok chule ni hospital directly ichule ni wala primary care network negikawo siptende to giriwo into networks across the country ineno ko depending network nuni kaka ulunga kani ward for example. How many people have you seen? Then you are reimbursed per service. Of course, it is not enough, but most hospitals we just take it because abo machama ifo no get podo kwa bemi ogi ya those ya thorumo labo bodo gioko so mi ochiko we just pocket it know. And that's why today nyako miss jopin haki gini sasa mi die level 2 3 dispensary sasa mi die health center ngato kikuwa ikatama selling achiel kukwa selling achiel to demobilize the gwengu udi utingo boke do gedino because sasa ma school of fail utingo boke na headmaster how can you go tingo boke kwa hospital okonyo level 2 and 3 don't pay a shilling. Dialysis, cancer, stroke, these chronic diseases, ICU. You should not pay anything because government should be paying for that. The only money you should pay is man shift mutual per month. My NNA level 4, 5, 6. To money the community work, got the admission 2-3 days, malaria to doc. No, mano kende money you should be paying per month for. Mano yo, turonya hangeka uono mondoka, timnemo progress to get challenge those who are responsible. Kata wana yak bikato urini di nyo ya papo contract ma hospital mora ni go private go public man ni go gisha they will be doing from in to out. When you walk in lab medicine you should not be sent out the nyo ya papo mane contract magi sign to subtende mag level 2 ka achiel kod level 3 mago mayudore kod gwenge mopogore opogore makuri ngiso japeni kod dhikacha to kalore ni mane under primary health care fund matene ni serikali onego bene chulo kila kitu kata ka outing mar garama mar kila kitu mano manikuro bendo selos gi rang'eny ma kare ahinya to ute thieth magwa mantiere kod gwenge mopogore opogore mar mondo mi kata jatuo ka koro wacho ni ya wan koro kawuono to aonge kod gimoro to winjo ka wiya moro matin bara we aringa negate dispensary kae bonya yudo daktari kache wangsa bendo nyalo yudo kata yath kache wangsa kachiel kod services moko minyalo timne kanyo mapiyo piyo kosen mana gino me iwacho ni primary health care fund the dispensary to kidhi moko kuom gi bende onge gik mitime iye mano challenge mamiyo voters wa makaluowa e kit telo magiyiero anasetiyo Kiambu asetiyo Embu to awuok Nyanza and being a leader ni anjatelo Kenya mzima asetemo compare regions mopogore opogore nyaka awach ni thieth mako luo kendo jotelo do kwa chien matin kana tiyo Embu level of form ne wan gi bed capacity mar 30 kende no ande teacher ngwen gi theater matiyo gi everything ta compare chaka duga ngi papo niti gwengwa thurwa hospital manogere kata kapoko nyuola with so many wards this I need the only maybe one doctor with a dentist as a medicine njogero maternity maduong and pay for many the konyiria hero ultrasound for this Kenya bondo ineno mangso based on the quality of leaders we elect wabodo thieth mokare sa nyoro ne angi mama man luku no office kamwatie min mari tuore nyiro kene ofele siaya to ni mama no kalo thieth mora kata kodhi siaya tikitwania ni podo konyal konyi to gini tem ne makanga to kanga yao sibobo yo turwa kaka tagre makidi Kenyatta kama tie sani kidi a clinic mar cancer cervical cancer minimum kuma bei ngeny mangato kwayo fair mundu chopo hospital baso yo ketrene wanga yo ochopo moleo clinic o miss clinic ingizeni odogo duga after 2 weeks New York ni mali kata mnagi mose cha monge in doctor yocho ni emie chimo mondi kusimi fair mondi kosi konye nade. Those are the painful realities joluo kara joturwa tagrego simply because ni our public hospitals are not functional. Kigado ngodi sipitendo mag public tiyo kidi jutia rich there are only 9 medical officers out of 32 before into governor ndiko memo ni we have frozen all hiring because USA has pulled away.
Ineno. Didn't know a committee in the committee of parliament. Actually, you cannot give SHA more money. Even you are punishing SHA, you're punishing SHA. SHA just pays for Kenyans. So get them ridiculous SHA. To you do a mithago, a misando. So I challenge our voters. Ni please, pesa meeting, they can go to meeting, you're going to take truth bear. Lakini 1,000 shillings, momino, even you looking money. A moment we have to challenge. And what healthcare we need to do in your job, mangani, gikawo theater to thoo, to man do just say. Occupying young team, can be Pinjamako, the wood Mahogi. Cannot do thoo your mofu. Can you case my doing us running mamma not to Nanga Conjure? But in any more bedo ni negin gik mi nyalo gen. Yellow gang. Unkinya say my yeni mo ya fema jegina de ko thoo get diepe pinwasani. To reja panji dongo nya 100 years. To reja say mono yi amo. Nya say nyalo amo mo jogo sandre. Na telo mo kare. Majo thuro nyaka it is in your own hands. Your health is in your own hands. Cause sani o miu pesa ni ntire pesa migolo 400 billion almost per year a counties. What can you say? What have we done with the healthcare out of those billions? Kivi Migori, the same hospital there was no pipe to water in Migori. Kivi Homa Bay, apart from front office manager governor on the command doing emergency and catcher, what else has she done in PR? Kivi Kisumu, apart from Kyoto, Russia, and Bele Walter, what else has been done? Syria, what else has been done? That's the question mark today. I have to challenge our people. It's enough, yes, you can blame Ruto and SHA and all those things. But the first problem is next door. Your MCA, your governor, your senator, your MP. They carry a bigger burden on the challenges of healthcare in your region.